Midhiero mar tuoche ma ikelo gi pi masani koro kelo luoro ne familia mathoth mojote kembe bang' pi oula daro gi miechgi. Familia go ni kod luoro ni tuoche nyalo nurogi kapo ni sirikal kod migepe mamoko okoreso gi e chenro mar thieth. Maendi kaka jafwambo marwa Ali Abich kelonwa ler. Skund primar mosodwe ka chudubura makarachuonyo osebedo ka jot mar familia maromo 580 kuom jombe ariyo sani nyaka ni pio oula riembgi e miechgi e kambini gi kale midhiero mopogore kama oting'o tuoche mamonjogi kaluwore gi pige masani koro pongo gwenge makono kendo giywak ni poni okorang ngimagi malong'o to gibiro medo hinyore e kambi kama gijoteno. Pi manwa modho nok en pi maler. Ne nyithindo diewo, jomadongo ne diewo. Mosebedo kwa chandre ka watemo ler tok nyalre. Gi pigni okelo malaria mang'eny yakotosa jodalawa. Mano chandruok manyo wan go kabisa nikech thieth bi onge. Kambini mag jote gi nyithindgi tuoche ma opogore osebedo ka imogi kanok mag yedhe bende gin go kendo kata wuok e kambini ka gidhi manyo thieth bende ok yot. Wan go hospital machiegni miluongo ni Chua dispensary to konyal bedo mondo okonyal chung' motegno mondo orit jowa madhi 500 gi wiye manie pi. Ne wawinjo ni gisebedo kae chakre tarik 10 dwe mar 4 to en wach malich ahinya. Koro jowadwa waluongo uduto te mondo wariw wanywak kanyakla mondo mi wakony jowa. Kaluwore gi pek e chenro mag thieth masani koro familia go nigo e kambi mag jote ni Hospital mar Berils Medical Center ka omakore gi riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni God Will Provide ne ochwalo negi thieth nono maonge chudo kendo ne oyangore ni tuo mar malaria kod mar typhoid ng'eny e kambi no. We have seen like 500 people. We are going to treat them today. Most of the condition, the highly prevalent condition here is malaria, both affecting the pediatrics age, the children, and also in adults. We also have seen other cases. We have typhoid, which is I am associating it with it's a waterborne disease. They're not even able to access safe water for them to drink. So that is what is bringing all that. There's also other diseases. They have chronic illnesses, patients who are suffering from hypertension, other people who have diabetes. Gimachielo mantie kama binyaka wawuoye gi sirikal en ni wan gi mine mayach to mine gi ok yud clinics pok ginwang'o thieth kaluwore ni onge kuonde thieth man machiegni to mar ariyo dakteche bende ogomo. Koro yudo ka samoro kata ka opim rembgi yudo ka rembgi ni piny to ok gin gadier ni gidok giyudo thieth mane kendo ka gisewuok e camps moko ma chandruok pod nitie. Wan kaka Berils Hospital ok wanyal manage camps te. Wanyalo mana manage camp achiel kata ariyo. Midhiero mar tuoche mamedore kaluwore kod pigi masani koro chido bende miyo familia ma ojote skund primar mananga e kaunti ma Kisumu bedo kod kibaje. Familia go kwayo sirikand kaunti no kod migepe ma opogore mondo ochwal negi chenro mag thieth e kembe ma koro gi jote. Bang' ka pi oula kod pong' mar nam Lolwe darogi e utegi. Ude opong' pi mokwanya kata wuotho waromo gi thuonde waromo gi gik mang'eny. Rebe be wuotho oko kuchopa sa par repes chako oko. Sirikal ine minya konyowa to konyo gi kwe okoyo to tek kodwa akwayo ka sirikal nyalo konyowa e yo moro amora ginyalo pongonwa pharmacy wagi ekigo gi yedhe moko mag machiedho tuoche mabiro gi weche pi yange konywa ka ginya konyowa gi kendo kata mana onget moro nikech thothwa ne pi mako odonje matresewa gongedewa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.